Erokamano ahinya nyikora Mogajwang' kaka watime pile. Ing'eyo ni ma en chenro mar Injili Kalo mabiro ni wik ka wik ikelo kod Ana Jwang' Junior kod Jatich Nyasaye mapile. Kawuono ni endi wabiro yango ni mago eki mabende Jatich Nyasaye kawuono ikonwa. To kapok wachako gimoro amora kata bende kapok ing'isowa gima seche moko iketonwa to dakwayi mondo bende ilam Ruoth Nyasaye kawachako. Erokamano. We walam Nyasaye kamoro amora mintiere miwinjowa kata menenowa miwangi kata kulwi duomo mondo dogni manyaka chieng' wuoro manobeti ka piny pok obeti nyinge ni kod teko moloyo miwagoni ni erokamano jatelo kigwedho jawinjo Nyasachwa tinende ne Jehova maduong' erembi Yesu Kristo duong' majawan. Amen. Jatich Nyasaye osekawo kinde malach nyaka pok ochako romo kodi kendo nyaka ne watim chenro mogik marwa mar Injili Kalo. Ok ang'eyo ni kawuono ni endi tikone jowinjo magwa chenro mane kata wach mane mar chiemb chuny ma ikelo ne odiochieng' ma kawuono. Amen. Kawuono ne bang' ndalo mathoth awadwa ni mondo wawuoy ane ikoni jomany ono. Jomany ono. Joma manyo ono. Joma manyo ono ngiso ni gin seche moko gidonje ute mag lemo ka gin gi paro mar dhi yudo ono kuma gidhiye no endi. Koro mano e thoro mar wach. Mani e thoro mar wach. Jogo eki mani gi chuny mana mar luwo gigo mabeyo minyalo timnegi e kit ngimagi. Mano. Ang'o milose wach ni to Yesu wuon to notimo ono kanodak e piny ka? Gimomiyo alosi wachno, Yesu wuon ne timo ono. To kuno timo ono mondo ilu ono. Ne ok otimo ono mondo alu ono. To notimo ono mondo iluwe. Mondo alu Yesu wuon. To kik alu ono. To kik ilu ono. Mane momiyo chieng' mano otimo ono mar mkate gi rech kosepidho ji to ka kiny ne joko dogo luwe to kono gine ya uno kuluwa nikech ono manyo neno to luwa nikech chiemo manyo chamo. Uluwa nikech chiemo manyo chamo. Ngiso ni jogi eki noluwe nikech ono manotimo. Ono mar chiemo kwaro chiemo cha mane giluwo. To Yesu ni gima ne ono chotimo ema giluwo to gilu Yesu ma ono. Gilu Yesu ma ono. Erokamano. Sani endi onyalo wacho ni tieng' ni endi kata dho Kisungu wacho ni generation ma wantie sani ni endi giluwo ono malich mokalo kendo bende kamiyale wach mar ono ji biro dhi kanyo endi. Tiseleronwa gimomiyo Yesu bende ne timo ono. Notimo ono mondo luwe en owuon. To jomoko sani endi oseloko ono ni ohala. Mano. Nikech kotimo ono to seche moko ng'ato wang' nodhi ochule kuom teko ma entiego. Bende nitie joma nigi teko sani mar timo ono kaka Yesu ne timo ono. Kendo wawach ni niya ni nyaka kisomo fweny ondiko wuoyo ne ondiek nomi teko mar timo ono. Nyaka ondiek nomi teko mar timo ono. Mondo ka nyalore to lal oganda moko. Nyomano. Ngiso ne ok joma ni kod Yesu kende matimo ono. Ok joma nigi Yesu kende matimo ono. Ono nyalo tim kata gi teko mag mudho. Kata teko mag mudho timo ma ono. Koro mane momiyo Yesu wuon ok ne dwa ni ji olu ono. To no dwaro ni mondo ji ang'owa ji oluwe no wuon. To sama ng'ato luwo ono to ngiso ni koro were gi Yesu. Koro luwo tich mane Yesu timo were gi Yesu. Oluwo tich manotimo. Chalo no luwo gima konye e ringre. E ringre owuon. To gima konye e chunye. Gima konye e chunye. Ere nyalo pogo kido mar ono mar ng'ama timo ono gi teko mar mudho gi ono madiera koso wach mar ono tidagi chuth. Wach mar ono timore atima. To ok gima duong' e piny Ruoth Nyasaye. Gin gik moko mathindo. Gin gik moko mathindo piny Ruoth Nyasaye. Ma kata kotimore to Nyasaye ok ovalo ahinya. Gima Nyasaye ovalo, Nyasaye neno ni nigi teka ahinya en ka ng'ato yie to weyo richone. Iwinjo. Ngiso ni eka Nyasaye unweng'o. Sama ng'ato war eka Nyasaye nigi moyie gi chunye mowuothe warruok gi lew mare to eka Nyasaye piny Ruoth Nyasaye otimore nade unweng'o. To ka ji
otimnegi ono to gichieme ono no nikech ne gidwaro chieme ono. Koro ka gisechieme ono no to ngima gi ok olokore, gidhi mana gi ngima gang'owa gi mau mane nitie cha. Gi mau mar ono to pod onge gima onwang'. Onge gima onwang' kanyo. Kamano. To sani ji dhi gi mau mar ono. Mar ono cha. Wadhir ng'ane matimo ono, wadhir ng'ane matimo ono, kacha cha mitime ono ni, kacha manigi Nyasaye. Koro no ok en Nyasaye. Erokamano. To bende nitiere tudruok moro amora e kind ono gi Roho Maler. Ono gi Roho Maler. Gi sama wawuoyo e ono to ok Nyasaye matime. Kamano. To Nyasaye en ng'a? Nyasaye en Roho Maler. Nyasaye donge Roho Maler. Kamano. To Yesu en ng'a? Yesu donge Roho. Kamano. Koro nyiso ni tudruok nitie kod nikech en wuon gimoro amora. En wuon gimoro amora. Samano ka Yesu ema otime to en mar Yesu. To kotime mondo iluwe, mondo iluw ono, to time mondo iluw Yesu. Yesu wuon. Chago no matime koro. Kamano. Chalo mana ranyisi. Kamano. Ka iluwa kata in kod era marach. Era marach ma ji nigo kuom Yesu. En era minwang'o ka ohero Yesu nikech gima Yesu timore nade? Timo. Kaka in bende ng'ato nyalo eri nikech kuom gima timone. Kuom gima timone. Kata kuom gima miye. Kata kuom gima miye no. Seche moko kubiro iri te miya alofu, biro iri miya bich moro. To inwang'o ka koro gino miyo bedo machiegni kodi ni ng'ama ber. Ng'ama long'o. To omiya luor, omiya long'o kokalo kuom gima timone. Kendo omiyi luor. To chieng' ma koro gino onge kendo koro kodwara. Dong ana gir bana sungora asunga. Ineno kama gino tingene ya nine manyime. Koro mane era ma jiwero godo Yesu. Kamano. Makao kunyal nwang'o ono no. To kuni an bende ruatho no warono basi wuothe to kaneno na. Ok neno ni. Ok aneno na. Koro koneti ene mochako dhi nyime. Ok oneti ene mar dhi nyime. Kamano. To nitie oganda moko Masani endi donjo wach Nyasaye ma bende wachore ni gin gidonje kido mar ono. Ono more manoywagi ma gidonje kanyo. Jogi eki ere giminyalo wacho ne gin nikech gin gidhi nikech ng'ane notimo ono. To gidhi kanyo endi ka ging'e wach Nyasaye kata ka ging'e wuon Nyasaye wuon mane Yesu Kristo mobiro mondo thonwa. Gin gidhi nikech ono. Giluwo samoro kanisa moro nikech ono. Giluwo ji Nyasaye moro nikech ono. Chieng' moro ka dipo ni jago ni bedo maonge, to samoro chunye tho weyo kanisa, chunye tho weyo wach Nyasaye. Mano endi nyalo wacho ne ginang'o. Nyiso ne sama ng'ato luwo ng'ato nikech ono. Kiluwa nikech ono. To an bende wuon ok ang'isi ng'ama timo ono. Kamano. Ok agoli ira. Mane momiyo iwinjo kapo Peter Gere ne tamore. Gikoni gigi ok watimo. Gigi Yesu emotimore nade? Emotimo. Ng'iso ni gigolo wachno kuomgi. To giketi kama gino notimore nade? Kama gino noaye. Iwinjo. Ono ok en marwa, wuono mar Yesu, koro an kik iluwa. An inyalo kata mana kamoro amora ma intiere, jalo nitiere nyalo dok mitimire nade? Miluonge. Kamano. Muwinji. Koro ng'iso ni sama ng'ato timo ono, orombe no ng'iso ni ng'ama miyo authority mar timo ono. Mano. Kaka bende Petro gini ne time kelo mokwongo. Kaka ni wacho ni maendi wan magi ok mekwa. Magi endi gin tije mag Nyasaye owuon. Tije mag Yesu Kristo. Mano. Mane momiyo iwinjo ka jo Farisai nopenjo gi jo Sadukai. Ni to eteko mane in whose authority? Eteko mane mitimo godo gigi. Eteko mane? E lwet ng'a? E lwet ng'a? E authority mar ng'a? Gipenjo Yesu wuon. Yesu kone e wuon gi mane ang'owa e polo malo. Koro ine bende nyaka iler ne ani to eteko mane ng'at mane momiyi thuolo no. Momiyi thuolo mar timo weche mag onni. Mitimo to ji neno kaeto jomoko bende lal kaluwi. Mano. Koro mane momiyo ng'ato nego gol ng'ato ire. Ng'isa ni ok anie matimo to ng'awa. Wuora motimo. Kamano. Yesu emotimo. Koro ng'ane ma mondo time nade? Ene monego luwe. Tanto kikoluwa. To mano dhi ataro mar dwaro nikech tinde ji luwo ng'ama timi owuon. Ok gidwa ng'eyo ni ng'ano wakanye, to gitime owuon kendo gidwa ni mondo gitim nade? Gitime owuon. Nikech gimomiyo mano, nyaka joma timo gigo, nyaka jok matimo ono
Kat kami chakego abro ero kama na inya kanyo indi jeti Nyasaye pod ni pele ka inde gi goyo mbaka mabende jeti Nyasaye pod leronwa kotenore gi weche go eki mag ono ma jomoko luwo pod wagoyo mbaka kenda medo mana ng'isi ni kete kana ka indi kapok itimo subscription to tim kanyo indi mondo bende yudi injili mabiro ni juma ka juma e channel no indi mar Ajwang Junior Nyasaye nitiere oganda moko maseche moko nodonje warruok nikech weche mag ono to dogo fwenyo wach Nyasaye achien to chako ywaga ng'e pod inyalo wene nikech skoro seng'e adieri mantie koso ndiko mar luwo ono cha pod ondiki ndika Yesu dwaro ng'at ma ofwenyo richone to yie mondo we kamano kisefwenyo richoni miyie weyo tiweyoni mane momiyo nobiro gi ng'uono mane momiyo kade onge ng'uono kata mana wan wawuon to kata warruok kode wawuoye to wawuoye warruok nikech ng'uono mar ng'awa mar Yesu nikech Nyasaye no ero piny mano era mokwongo aito kokalo kuom ng'uono gi era mano ero godo piny to momiyo nuon mang'u thuolo koro ng'at Nyasaye ero mane momiyo Yesu sama ne jo-Farisai neno ka Yesu wuotho gi joricho to kone ne uru mang'ani wuotho ma gi joricho to kono gi ne ok na biro ne joma kare ta biro ne mana joma richo niso ni ng'ama rach mofwenyo richo ne mane ng'ama Yesu nobiro ne na marach no fwenyo je ma Yesu no biro ne mano chuna monda piny ni sama ng'ato timo ono dhiga gi yie nyaka ng'ato bed gi yie anyalo paro kinde moro kane Petro mabende nosiepe Yesu ahinya otemo wuotho e wi pi to nikech nokoso yie ne ok owuotho e wi pi na Yesu dogo mako lwete kodhi ka gima mondo nim wach yie gi ono chal nade yie gi ono dung'e ni ng'at madware mimiyo yie ng'iso ni ng'ano timore nade ng'ano dwaro to ng'ama dware mitimorok nade to ng'ama ok dwaro to timorok nade ok mi koro ng'iso ni yie en anyalo wacho ni en okang' mar dwaro gimoro yie en okang' mar dwaro gimoro koro sama idwaro no tinwang'o nikech in gi yie kanyo kamano mano e kaka en erokamano pod wagoyo mbaka ka indi kotenore kuoma wechego eki mag onni ma ng'ato nyalo timo kata bende ma ng'ato nyalo bedo ni oluwo godo ng'ato nikech ng'ato notimo kamano endi nitiere oganda moko ma pok oyudo warruok nyaka sani to gin gima moro gi gin wach mar ono cha nikech onene samoro e wang' jowi mare ni nochanga ng'ane to ng'eni pok oyudo warruok ogomo ni mondo wuothie warruok samoro dobed ko oneno clip marwa ni endi ang'o minyalo ng'ise kapok odonjo e kanisa moro nikech wach mar ono oromo ng'i ang'o gini gima nyaka bed kong'eyo en ni Yesu notho sama ne Nyasaye no ore mondo bi otho ne piny notho ne piny mondo mi ores dhano ok ne ono no mondo bi ores dhano kamano ni reso jaricho mondo nwang' ngima musiko donge to through res no kuom kokalo kuom res ne miye ngima nikech piny nosekoso ngima mane momiyo ndiko wacho niya ni ng'at moro amora manoyie mano kisomo Johana mokwongo 11 nobiro ir joge ok norwake to jok manorwake nomiyo gi teko mar doko nyithind Nyasaye koro ne imiyo gi teko ng'iso ni jok ok ne gin nyithi Nyasaye samoro amora ma ng'ato pok oyie mondo wuoth kod warruok ok en nyathi Nyasaye to sama koro ng'ato oseyie to bedo nyathi Nyasaye ai tirwake ot mondo wuoth kod ng'awa wuoth kod wuoro sama ng'ani wuotho kod wuoro koro ngima na iloko koro ok en nyathi athiya to en nyathi dala ma oserwa gigi dala kamano kana panana odwoko kaka wapenjo kare nikech alani mondo ng'atno winji ni ema pok oyudo warruok to gombo no wuothie warruok kik bende ono luwe to ka okang' mondo obed nyathi Nyasaye owuon bang'e yudo warruok kech warruok okoromo kaka iwacho gimoromo en bedo ni in kanyo en nyathi Nyasaye miluongo gi nying wuoro mare mane kaka entie mano kako winjore erokamano to nitiere bende kanisni moko masani endi yalo mana wach mar ono gise wach mar Kristo nitie ng'ama wuoch waka to neno ka samoro kanisa modhiye kata kanisa man bathe ogede weche mag ono
Gimomiyo ono ni sane yale chigni dinde duto nikech en ema en gi chiro. Ono nigi chiro mare. En gi chiro kendo en ema ywayo customer mapiyo. Kendo kapo ni inyalo yalo ono to ono timore ne ji, to ibiro no ka kanyo ji pongo piyo. En kod ang'owa, en kod chiro. Lakini en injili ma ochalo mana wa e bwo nam. Ochalo kod gi injili moro ma iluongo ni injili mar dhi maber. Ing'eni injili dhi maber gi ono gin gimoro adi? Achiel. Gimoro achiel. The gospel of prosperity. The gospel of prosperity. Koro gin gik moko adi? Achiel. Gin gik moko achiel. Ma gino gin gik moriw kanyakla to gin gi market. Gin gi chiro ahinya. Ne Tieng Masani. Tieng Masani ohero nyaka joma wuo giluongore no wa. Ohero injili no nikech injili no ema moro chunygi. Kamano. Iwinjo. To ka wan wawegi ji dwa dago ngima mar joote. Joote hie. Joote mano dak e telo mokwongo. Joote mano dak e telo mokwongo. Machalo gi Paulo, to chalo gi Peter, to chalo gi Sila, chalo gi Barnabas, to Joanna, ji ok nyalo dago ngima no. Nikech macha ngima ma in uwuon ilawi ipedhi kamwanda. Nen ngima mar chandruok. To jogo no oyie kuom Kristo moloyo ng'ata. Ne giyie kuom jawar. Ok ne giyie nikech ono, nikech gimbe ne gitimo ono to gi benefit kuom gigo. Nikech ginor gi aora mondo gidhi gitero wach no. Gitimo ji chango, ji timo na lakini onge ng'ama ne gichajo pesa. Wach no ne ok margi. Ok ne en margi. Ne nitie wuon wach. Mane momiyo neno ka gigolo joka ka kuomgi. Ka gitimo to igolo joka kuomgi. Ma ono ma gitimo, ono na ema dwa mi itwegi. Ono na ema mi ichwadogi. Ngima mane masane ja Kristo dwano dago. Gidwaro ngima ma yo. Comfort. Ngima mar comfort. Comfort life. Ni ka wadonjo warruok to wadhi nwango comfort life. Kristo koro dhi provide nwa gimoro amora e comfort zone. Ma koro wan koro wachiema. Koro Yesu tiyo te timri nade? Alenga. Mana ka giwache sani. To wang'isi ni ya ngima mani kuom Kristo seche moko ng'eny gi obadho mang'eny. Maram rud ng'eny marach. Kendo ma okoyot. Mane momiyo neno ka jaote ok nokawe yo mayot. An gima nyalo ng'iso jawinjo mawinja ni oyie kuom Kristo to ok ne gimoro. Oyie kuom Kristo to kiko yie kuom ono mitimo. Ok ne gimoro ma miyo yie kuom Kristo. Yie kuom Kristo. Yie nikech en babani. En babani mano gima kwongo. Chieng' mo nitie ku wuodhi ringruogne. Tirado kode. Wuodhi ringruogne seche moko ibiro dago mana kia igni 50. To kata ka in gi igni 50, seche moko ibiro medo igni 20, ibiro bedo ang'owa 70. To kata ka in igni 70, ibiro medo 10, ibiro 80. To mago pod igni mathin. Enyim Nyasaye. Koro Methusela nodago igni adi? Mathoth ahinya. Dong miyo chiko gi wiye. Dong giko en bende kare norumo. Matindo odoko historia wasomo. Koro ng'iso ne ya mago pod mana igni mathin. Luoro Nyasaye dak kuom Kristo Yesu e gima duong'. Kabisa. Ok ne nekech ono. Ina neno ono. Nekech adhi kacha nekech itimo ono. Ma ono nyaka tinde jochiende timo. Kendo jochiende tinde ng'eny kuomgi. Kabisa. Timo mang'eny. Erokamano. Jonabi ma jomiriambo bende ng'eny. Kabisa. Timo ondini. Ka jachieno miyo gi teko mar mondo gimed lalo ji. Ngiso ni ng'isa telo mokwongo ni kata bana teko mar mudho bende nomi teko mar timo ono. Nitiere vas moro kama Yesu wuoye to wacho ne ya ni nomiye teko mar timo ono ni mondo mi kata konyalo lalo nyaka oganda moyier. Oganda mosewal. Onyalo bende wito. Onyalo warogi ma giduogi mudho. Kokalo kuom ono. Kichono timore mok ber nono. Ono ji ohero. Kamano. Ayie kodi chuna mondo bende ataka wach kodi wach moro kapok watieko nikech sa bende koro maya wang'. Yesu nooro jopuonjre 72 ka giduogo to gikelo ne report ni japuonj. Semana wan kocha chande na neno ka watimo onni kendo bende ne wagolo jochiende nyingi. To ng'iso gi niya kik umor na utimo onni nyinga. Kik umor ni jochiende ringo e nyinga. To gima mondo umor ni nyingo ndike kitabu mar ngima. Mano gima Yesu nowacho. Ngiso ni Yesu ne golo gi e paro mar ono. To ni keto gi
bise moguru maber kamano mar yie kuom ng'at mo ori yie kuom ng'at mo ori to ok yie kuom gimomini tim to yie kuom gimomini atimo gimalich itimo gimalich ni itime to ka ineme time kara en mari kan matime to ko en mari kara koro demand chudo kora demand chudo kata bende abede gi loche wiye koro nyiso ne koro nyaka chuli kamano ero kamano kapok watieko tani mondo ilos gi oganda ma bende seche moko ne neno tipo ni endi iwachnegi wach moro mogik e weche mag ono ma dinde sani endi tieng' marwa olal godo ma okalo kanyo endi gima nyalo wacho ne jawinjo en mondo wabed uru oganda ma paro gi ler kendo liw kendo wachiw uru ae wene e nindo momako piny kamano ka ok wachiw e nindo to wabiro bedo jok manitie e buo ondiek ondiek en din mas en din ondiek en din ma nikech ene ma ji tukuluwe kama ji oluwo kama ji winje ono ji dhi kono gintie kendo ng'ato ka ng'ato bende nigi margi kod mare momako to an gima nyalo wacho ne jawinjo en mondo kik ubed ng'at ma ero ono kisami ero ono jochiende timo ondeni mang'eny kendo giluonge nying Yesu lakini chutho gin to ging'eyo ne ok en mar Yesu ok en mar Yesu gino wuon bende ging'eyo to bende ng'eya inana kido king'e kido ne te ka Nyasaye umiro ibiro ng'eya tinana ndiko ne maendi to ne oko ma ok mar Nyasaye ma ne oko ma ok mar dalawa to tamri ono to lu Yesu tamri ono to lu Yesu to Yesu notim one engimani ero kamano nyenye kwara moga jor Nyasaye kanyo endi ageno ni bende ise gwedhori mokalo kotenore gi puonj ma kawuono ni endi mokelni kod Ana Jwang Junior kaachiel bende gi pastor maro ma pile ka endi iluongo ni Wuoda Sembo kata kiero tinyalo luonge kanyo endi ni brother Okech en puonj maber kendo puonj ma bende ageno ni osego kod okang' machielo e kit ngima mari wiki will mokitimo subscription ne channel marwa ni endi mondo yud puonj mabeyo ahinya kanyo endi kapok watieko chenro ma kawuono takwani mondo bende lamo Nyasaye mondo watiek gi wach maber erokamano ami wangi kama intiere kata kama iwinjowa ka obedo kodi achiel erokamano duong' odog ne Yesu ma jawar manobiro e piny mondo piny mondo ng'e adiera kuome to nwang' reso kuome erokamano nikech ogandani kamoro amora ma gintie mul chuny ng'ato ka ng'ato rese e piny marach ma wadakie ni chiew pach ogandani mondo gigeno kuomi mochweyo ating'i malo kapaki e remb Yesu maduong' ma jawar amen